na mam. Nyaka gwen mani moso na gweng' nochopo pe kionge dala. Kasuku Rafaeli, wapi DJ Vic Wuod. Oseluoro piny mangima kamanyo hera. Ayoro nyaka bungu mapokni ochama. Makata solo rume wachena kamanyo love. Apok asero dani ka Facebook owuonda. Ayudo nyar pap mochopo nyaka gi gwen apana yudo love. Ng'ana moko nyaka dero makech odwa nega tie nyiewo love. To kara mbasna nyasaye nochweyo mwalo kadongo. Nagima Siros gi Frida chieng' nochwe maber. Aluoro hera oh, aluoro hera nyadundo, an aluoro hera umbwe, aluoro hera jangoma, aluoro hera madola kobonglo mana pari wendo. Kendo aluoro hera maninda kapuoyo mondo aleki jaber. Joyin kanye oh, DJ P-Scratch. Apenjo yin kanye, nyathi kadongo wendo. Wapi Abix, oh Lady nyako mala, Lady nyako mala. Ramba nyama ywayo ne thum, Lady nyako mala. Ine matwang'o ne thum kopira, Lady nyako mala. Ine maweri gi juogi mokalego, Lady nyako mala. Ramba nyama miya mami, we, Lady nyako mala. Hera mimi atieko nariyo baby girl, Baby nyako mala. Sami wuotho leru kirwako na welo, Baby nyako mala. Heshima mimi ai maumo duga, Baby nyako mala. Kama nyakiloso na chiemba tisava gi mor, Baby nyako mala. Owendo toto, Zawadi gololi kamar, ah kami kami, Evelyn Arogo. Oda yuago gope hera mingeni bandhote. Nyakaromo gi jong mana kaka inena anyisi ni podi antiere e studio kae kod Awiko Hundhu. Awiko Hundhu wer mero mogik no tiwero ng'a? Thumno awero godo aloso ne nyako moro iluongo ni Lady Nyako Mala. Yes. Ang'o momiyo wendegi gi kopogore kod Walemuru mokwongo mar Malaika, mar ariyo ni be niwero ne mana wanyalo wacho ni jobeyo moko. Ang'o momiyo? Antie difference mokwongo cha awero ne min ot lakini ma taloso alosa ne ng'ato kaka inyalo loso ne ng'ato thum. Ato bende anyiso joneno magwa ni ote gi ora ora mathoth. Jezi Grazia owacho ni an Jacinta Kinyi kawuok Ugunja. Penjna jathum ni thume mar hera mar skul cha gik manowerogo notimre adiera kose en mana loso e thum? Hera mar skul en aparo ni en stage ma ng'ato ka ng'ato kale. So an atemo mana duoko ji chien mondo gipar gik mane watimo ndalo mane wakwalo chapat watimo ang'o because of hera mar skul. Koro ok en kata gima Wiko kende emokale, en gima ji te karibu ji te okale. Yes. Matiende ni en gino mane wanyalo wacho ni niwuoyo out of experience mag ji mosebedo ka timore. Kamano. Ka bende aneno kae ka Odiso, Kodiso ma Kodiso. Wacho ni Awiko amor gi tiji to be in kod mpango mar kelo kolabo gi Tony Ndiema. Kech duondu nyalo donjo mayom sana. Onenowa ka intiere Alego Siaya Hawinga. Waginenowa e yo makare. Be nintiere kod mpango mar golo kolabo gi jathum moro amora e pacho ka to ponono en ng'a? Ponono en kata Tony Ndiema ni kose? Okay, nikech koro wacho ma Tony Ndiema, abo manyo Ndiema mondo walos kode, lakini nitiere kolabo ma thumbe ma wadhi golo mbele ka wan gi kolabo karibu 3, but ok anyal wacho jothum gibo neno. Wanyalo wacho ni thumbe ma kamago pod nitiere e jikon gitedore ok odwa golo siri. Yes, gintie. Yeah. To nyaka sani nyalo nyiswa ni sekta mar thum mana kaka isewacho ni ne iweyo tiji nyaka sani. Nyaka sani thum ni emitimo full time kose ni yudo gima chielo mar mondo mi itim ka isiro godo talanta mari mar wer? Thum ema timo full time. Ma kichiew gokinyi timanyo wer tidhi golo e studio kacha. Yes, en mana thum. To e kinde gi ma bende nichako bende nitiere jago minyalo wacho ni nomako badi e kinde ma bende nichako wer kapod in rawera matin na nyaka kumichope gi sani? Anyalo wacho ni nyaka nachak thum 2019 aseromo gosiepe to osiepe gi ema osechung' koda nyaka kama ntiere ni. Nikech ing'eyo ni gimoro kaka thum ok inyal time kendi, odwaro a lot of support from corners te. Kata mana Ramogi dong' ineno ka gin osiepe mochung' koda. Nikech koro an ka gituda gi gi fans ma samoro ok ong'eya koro gimedo ng'eya. Yeah. Iwacho ni nitiere kod band mari, band ma bende nichako kanye higa mar 2020. Inyalo nyisowa ni band ni no en band mane, un ji adi e band ma kamano, to nyaka sani in kaachiel kod jo band mari ponono ugocho e kuonde kaka mage? Okay, koro band na iluongo ni Lor Band. Wan ji 12, wantiere kod jotugo 10 kod the rest are now management. Yes. To kuonde ma wagoche, wa grace occasions ni te. Occasion moro amora ma intiere go, obed club, obed wedding, obed burial ceremonies, naming, gik machalo kamago. Yes. To sani ang'e ni wachopo e giko dira, ponono ka intiere gi kumigoche giko dira ni? Wiya dakwil mokawacho. Wantiere gi coastal tour coming up from tarik 10. Tarik 10 wabo bedo The Place, Bamburi. Then tarik 11 Saturday wantiere Dreams Lounge Magongo. Then tarik 12 wantiere Acapulco Kisimani stage. After which ka watieko the coastal tour to wadhi Nyanza tour. Yeah. Ka wadhi ka watieko Awiko, nyaka sani iwacho ni nitiere kod wende mang'eny ahinya. Iwacho ni gin 13? 13. 13. To kind 13 go kende, ani in mana gi videos 3 kende. Yes. Pek mane ma ponono uyudo e golo videos, kata chiedh nade mane mukale sekta mar thum? Kwawacho ni iwero ohangla rumba. E sekta mar ohangla rumba ka gin achiedh nade kaka mage mukale? Challenges to ng'eny madaka wach sani te marum, but mondo aduok part mar video, loso thum mondo ilose mikete ma ji winje ok en gima yot, en gima dwaro a lot of resources. Mondo igol video maler ma classic minyalo tere media magoni maber, it needs a lot of resources. That is why out of 13 so far koro eka wan gi videos 3. Yes. In gi mpango mar moko go bende igol negi video kose gin gibodong' adong'a audio kamano? Wan gi mpango sana sana hera ma school, wan gi mpango wanyalo golo ne video anytime. Yeah. Kuonde ma ng'ato nyalo yudie, ng'ato ma oneni okinyi ma kawuono winjo ka ngolo miwero omako chunye, omulo chunye, more, inyalo yudie yore ma kaka mage, social media handles magi, kumoro amora minyalo yudie? Kamoro amora e social media en Awiko Hundhwe, kamoro amora. Bed Facebook, Instagram, Twitter, YouTube en Awiko Hundhwe. Then namba be inyalo yuda, namba na mar tich en 07920 37925. 07920 37925. Mane namba na mar tich. Ote kasomo mana matin kende ka watiko kinyi ma kawuono. Kenzet Gerald wacho ni poch gi paka ne Awiko omed mana kinda, ruoth osenyalone. Ka bende Brayo jowa Mombasa Pwani wacho ni keep up the good work brother, wariti Mombasa ba. Wuod Agola bende wacho ni mark me present. Morino Tieno bende wacho noneno wa yo makare ka entiere e gwengego mag Bungoma. Zadok Olum bende wacho ni asedonjo kawuok Migori County Awendo, Awiko ong'eyo wer e yo makare ahinya. Awiko, wachni mogik ka wachopo e giko mar chenro mar ng'e jothum wapo nono idwa oro mos ne ng'ato ang'ata? Anyalo oro mos ne mokwongo my management team. Ero uru kamano for the good work kod the band at large. Then to fans na ero uru kamano ne wachako to pod wadhi mbele. Keep supporting Awiko Hundhwe, keep supporting Lor Band. Waduoko nu ero kamano. Yeah. Ka bende akia ni wawer wer mar malaika to koso wawer mogik mani wero ne en rambanya ni dendo nyako moko kanyo en rambanya. Wanyalo tieko gi lemo. Watiek gi lemo. Lemo no ema omako chunyi. Kwanyalo mana yudo wer mar lemo no, nyakwara Ramogi Ajwangi kanyo mwachopo godo e giko mar chenro mar ng'e jothumbewa okinyi ma kawuono. Ka bende okinyi ma kawuono nantiere kae kod jathum Awiko Hundhwe mawacho ni Awiko Hundhwe no, Hundhwe mokete nyinge no en kaluwore ni Hundhwe en winyo ma dwende mit. Mana kaka iwinjo en bende dwonde mit. We wawi kod werno mar Walemuru ma bende ogol kanyo kod Awiko Hundhwe. Inyalo chako gi acapella matin. Ni Jehova Nyakalaga, kawuono ni dak iwinje lemona yaye. Nyasaye manyalo, Nyasaye manyalo. Sauti Rumba. Usana Mulloy.